kochane. Apani wano yudore kama tek ahinya. Nitie ne wagomba kama tin kowacho ni tich ang'wen gi ginga gi wechegi. Thothne yudo ka masira ma kamagi choponwa ga karwa ka ng'enyne gibedo ga tich ang'wen. To mak mana ni ok dwa wacho ni koro mano en mang' ne samoro japiny kawo ni kochopo tich ang'wen to chunye chako bedo gi kibaji. To en adieri ni seche ma ng'ama ng'ongo e rang'iny mar Fibiacio onindo, to nyaka jopiny kawe thuolo mar ywage. To ang'eni seche moko dhano penjo nang'o omiyo iwacho ni ng'ato ka duong' e rang'iny mar Fibiacio to iwuoyo kuome ahinya. En nikech ling'any ma owe chien, nikech gima ne otimo kinde mane ongima chakre tin ne nyaka kendo koro chopo kama koro oninde. En ng'ama sigande go malach. King'iyo bede od bura e tielo diriyo te kinde mane piny tek ahinya mane chuoye mane thothne ne wego rengo. Kendo thothne gin mane gikawo okumba mag telo. Koro nyisi ni en ng'ama ne ji ogeno kuome thuolono. Kech inyalo paro ka higni mag 79 kane odonje od bura kanyo ma koro ochako motegno higa mar 80 nyaka kinde mane owuoye od bura mar 1983. En thuolo mane piny tek ahinya ne joma mine, to kata kiwe mine kata mana joma chuo, mondo mine yude thuolo mag telo gi ne lweny ahinya to losi mar siasa makinde no. To en gima kare ni sani mise motegno mar kaka sani nyalo wach ni kata mana ratiro makoro sani mine nitiere godo ne gine joma nochako kedo ne motegno e od bura. Yes. Inyalo paro kata ka kinde ma okalo ka thuolo mag in godo mane otemo dhiro e wach mar weche mag dhiro oko akwede mag kit chwech e od bura, kendo en achiel kuom joma ne omako motegno ahinya. King'iyo moko kuom gigo mane ochako ma samoro kinde no nokoyudo thuolo mar mondo mine kadh kod od bura, gikone nochako duogo kelgi gi jotelo mamoko ma mine makoro duogo biro bang'e makoro gichak gikadho. Koro tinde gin chike minyalo lu, gin paro ma inyalo sum, to thothgi gin twak mag Mama Fibi gini to kod Lange mane ochako kinde no mane piny tek. Koro en rieko gi paro misumo. Inyalo paro kane jochomo yiero mag 2022, Mama Fibiacio en achiel kuom joma ne wuoyo ahinya kotende kod kwe mar oganda. Kendo nwayudo thuolo mar tiyo kod duonde thuolo ka thuolo kojiwo ji, kata bed ni koro ne ike oniang' to nojiwo oganda mondo mi onyag kwe kendo tim yiero makare. Koro aparo ni mano en achiel kuom gima owinjore bed ni oganda pare kod ahinya. Tinyalo paro bende kane sirikal wawach ni koro Kenya mangima nosidhe kendo modhiale kod lemo kata nosidhe e yo makende kaka ng'ama osekedo motegno. Kendo ma oyange ahinya. Kinyalo paro ka kinde ma bende nobagne nyasi kata mare ma Nyakach kucho, ma bende mine nobiro kanyakla kiparo ki idhialo godo nyi Nyakach. Ne opare ahinya kuom kaka osebedo motegno e weche makedo ratiro mag joma mine to kod ratiro mar oganda kanyakla. Kech samoro ng'ato nyalo ng'iye ni ne okedo ni mane mine kende, to king'iyo kata mana kite paro mag twak mane ochwal e od bura thuolo no gin mago ma ng'iyo ratiro mag nyithindo ma nyiri ma yawuoyi to kaachiel kod ratiro mar oganda kanyakla.